Oyaore nyakora moga juang eno kinyi maber kendo maruotho yaonwa piny nono kendo chano mondo warom e chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 21 dwe no mar 9 e higa mar 2021. Geno mara en ichiew e yo makare machiegni chenro ni mondo aluomnie thuond weche oboke magwa adek mapile mag The Standard, Daily Nation kod The Star. Marwake e chenro ni kaka pile en Chris Owino. Wadhi moke kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard: payback time for Uhuru. Payback time for Uhuru. Faced with political debts that might shape his succession, some dating back to independence, President Kenyatta will have to pick one to pay and live to see the arrears. En kinde mar jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta chulo gope mage mag siasa. En kinde mag jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e chulo gope mage mag siasa. Iwacho ni jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta ni kod gowi mathoth mag siasa ne jotelo madito e pacho kae. Moko kuomgi nochakre mana e kinde mane piny Kenya oyudo loch, kendo chune ni mondo obi oyier ng'at achiel modhi chulo gowi mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Jogo ma jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta nigo kod gowi mar siasa en William Samoei Arap Ruto. Mano jalup ker William Ruto, gowi mane ma Uhuru nigo. William Ruto ne otimo campaigns mara tipo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta e yiero mar 2013 kod 2017. Kendo ker nowacho ayanga ni yangu 10 yake 10. Koro mano gowi mar siasa ma ker Uhuru Kenyatta nigo kod jalup ker William Ruto, nikech ne osingo mar duoko lwete ne jalup ker William Ruto kuom timo ni campaigns mara tipo higa mar 2013 kod 2017, kama ne giwacho ni 10 mari 10 mara 10. Koro Uhuru Kenyatta osetieko hike 10, Ruto dwaro hike 10. Mano mar jo Jubilee, an ok aja Jubilee, ok aja ODM, ok aja UDA, an jafwambo. Mago gik mane giwacho. Jatelo mar ariyo ma ker Uhuru Kenyatta ni kod gowi en ogai mar ODM moluor Raila Amolo Odinga, Baba. Ker Uhuru Kenyatta ni kod gowi mar Baba nikech ang'o? Ogai mar ODM Raila Odinga ne owuok chien kendo mosore kod jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta e kinde mane weche liet e pacho kae mokalo, kendo mosruok e kind ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 tarik 9 dwe mar 3 ne okelo kwe e pacho kae. Gino momiyo sani nyaka piny Kenya ni kod kwe maber mokalo kaluwore kod mosruok e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod ker Uhuru Kenyatta. Koro ker be nyaka duok lwedo, nikech ker be nowacho ni e kinde mane Raila omosre kode nomiye thuolo mar tiyo moloyo kane Raila owinjre kode higa mar 2013. Koro en kinde mar jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta duoko lwedo kendo chulo gowi mengo kod gowi mar ogai mar ODM Raila Odinga, nikech Raila noyie mar mosruok kode bokelo kwe pacho kae kendo miyo piny owacho mar Jubilee sir makende kaachiel kod alwora makare mar tayo tijegi, nikech ne oweyo wach mar dhi maandamano Monday Madness. Nyalo paro maandamano mag Monday ka odiochieng' wuok tich Raila nong'iso johera mage weuru lweny, wasiru lwedo jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod piny owacho mar Jubilee. Aneno ka director mare ng'eno kohero gadier. Jatelo mar adek ma ker Uhuru Kenyatta nigo kod gowi mare en Gideon Moi. Inyalo paro mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi, ker machon ma pacho kae ma en wuon Gideon Moi, ema ne ogolo ker Uhuru Kenyatta e kind rowere, e kind thuondi. Inyalo paro higa mar 2002 ka dhano paro ni mosenindo Daniel Moi dhi siro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga kata Musalia Mudavadi kata mosenindo George Saitoti. Mosenindo Daniel Moi ne owuok kendo miyo oganda buok kane owacho ni huyu kijana anatosha, kendo osiro lwedo Uhuru Kenyatta
oweyo Raila Odinga, oweyo George Saitoti, kendo oweyo Musalia Mudavadi. Koro Uhuru nyaka duok lwedo ne wuod Moi, mano Gideon Moi. Mogik wan kod Musalia Mudavadi, mtoto wa Mama Ana. Musalia Mudavadi gowi men go kod Uhuru Kenyatta en ni inyalo paro 2013 ndalo mane weche mag hego muoch. Ker ne owacho ne gisechuo kokgi e winjruok mar siro lwedo Musalia Mudavadi mondo dhi obed ker ma pacho ka, nikech jo Mount Kenya ne kod luoro ni kopone Raila mokawo telo to dhi tweyo Uhuru e wi wach mag Hague. Koro ne jo Mount Kenya kod jotelo machiegni kod Uhuru ne owinjore mondo gisir lwedo Musalia Mudavadi odhi olar kom ker e higa 2013 kech ne gineno Musalia Mudavadi en jatelo mamuol ma ok dhi chando wuodgi e weche mag Hague. Ne gichuo kokgi manyako kil kamaloka mag Uhuru kod Mudavadi no chuo kokgi. Bang'e to Uhuru nowacho ni ne gichuo kokgi nikech ne ntiere teko ma jachien, teko mar mudho, emomiyo ne gichuo kokgi winjruok kamano. Koro Uhuru nyaka duok lwedo ne Musalia Mudavadi owere kod teko mag mudho mane omiyo chuo koke winjruok mar siro Mudavadi bang'e to lokore. Koro Uhuru nyaka duok lwete. Itoboke mar ng'wen loso ewi tuke manie sim to molo e sime mag Android ma iwacho ni sani nyithindo ohero mogik to molo e piny China. Itoboke mar 6 gowi ma jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta nyaka chul gowi mar William Ruto e weche mag siasa, nyaka chul gowi mar Raila e weche mag siasa, nyaka chul gowi mar Mudavadi e weche mag siasa kod Gideon Moi e weche mag siasa. Itoboke mar 7 ogai mar ODM Raila Odinga ne oyango ni kinde mar chako safar madhi e kar jot mar ker mano State House ne osemana chakore achwaka. Ogai mar ODM Raila Odinga e kinde mane otimo romo kod delegates mag ODM e counties e gwenge makadho wadh Chumbi ne owacho ni kinde mar dhi achiel nyaka kar jot mar ker mano State House osemana chakore e kinde mane onyiso delegates mag ODM ni osetimo twak kod governor ma Kwale mano Salim Mvurya, kendo Salim Mvurya bende osiyie madhi sire lwedo e yiero maduong' mabiro. Governors masiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga ma ok gwenge makadho wadh Chumbi oting'o Hassan Joho mano governor 001 ma Mombasa, sani koro Salim Mvurya ma Kwale bende ni e box. Oting'o nyaka Fahim Twaha Malamu, Granton Samboja ma Taita Taveta kod Dado Godana Matana River. Koro mano nyiso ni governors abich te makadho wadh Chumbi oseyie masiro lwedo ogai mar ODM Raila Odinga e dwaro mare madhi bedo ker mar abich ma pacho kae. Aneno ka jo ODM oluonge sani ni the fifth, mane nying Raila manyien. Baba sani kuro dok piny, iluonge ni the fifth. Haya, itoboke mar 8 jayal buche mar doho mamalo mano Justice George Odunga ne owito oko chik mar minimum tax mane okel kod duol mar KRA. Oboke mar 10 loso ewi midhiero mar kech kod oro masani okoro kwako county ma Kilifi. Oboke mar 12 anyuola mar laktar mawachore ni ne ochuo nyithinde 2 kod sandan kendo negogi. Nyoro wacho ni wuodgi ne en wuodgi mane ohero nyithinde, ni Dr. Gakara ne ohero nyithinde kendo ne giwacho ni gino noweyogi kod buok sana nikech Dr. James Gakara mane ohero nyithinde go moloyo. Itoboke mar 16 Iron Lady is back. Itoboke mar 16 Iron Lady is back. Odiochieng' manyoro jotelo maok Mount Kenya region ne olando ni nyadendi Martha Karua emadhi bedo jaloso mar jotelo mag siasa maok e gwenge mag Mount Kenya region. Inyalo paro Martha Karua iluongo ni Iron Lady nikech nen kod mbi kod chia kod chung motegno e higa mar 2002 kadhi nyaka higa 2007 e kinde mane jatend migawo mar weche mag chike e bwo loch mar ker machon Emilio Stanley Mwai Kibaki. Koro Martha Karua emadhi bedo jaloso e lo oganda maok Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro. Iron Lady is back. Itoko boke mar The Standard gin weche tuke
kamane nyaka Cristiano Ronaldo wuog Juventus. Sani koro Juventus udong' mana ka club moro e kor gweng' moro Kenya kucha. Ok adhi wacho, ibro baya kod kite. Oboke mar ariyo, an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation kana aselieko ni en ni The Return of Iron Lady. Return of Iron Lady. Duogo mar nyadendi Martha Karua e weche mag siasa mapacho kae. Martha Karua uduogo ayanga e weche mag siasa. A bold politician who takes no prisoners. Miss Martha Karua seems set for an influential role in the ensuing horse trading on the national stage as the race for President Kenyatta's successor heats up, following her endorsement as the official spokesperson for the Mount Kenya Unity Forum yesterday. Nyadendi Martha Karua odiochieng' manyoro ne ogwel kaka jaloso e lo jotelo mag siasa kod oganda mag jo Mount Kenya region motelo ne yiero ma Karua Kenya separo nyakwaramogi en miyo kendo jatelo man kod chung' motegno e weche mag siasa. Kinyalo paro chung' mare weche mag siasa e kinde loch mar jatend piny owacho mosedhi e yweyo Emilio Stanley Mwai Kibaki. Martha Karua inyalo pare Bomas of Kenya e kinde mane Kivitu lando duoko mane oketie kod kuo mar ombulu. Iparo kane Martha Karua nochung' motegno Bomas of Kenya kod KICC. Martha Karua uduogo. Iroboke mar ang'wen, Martha Karua ema dhi bedo jaloso e lo oganda mag Mount Kenya region motelo ne yiero maduong' mabiro ne ogwele odiochieng' manyoro. The Iron Lady is back. Iroboke mar abich, midhiero masani koro ochimo riwruok mar UDA kata duond od bura mar UDA mitudo kod jalup ker William Ruto kama gidhi bago yiero mar koro gwenge dwe manyien kendo manyalo dhi kelo pogruok e kind jo od bura kaachiel kod jotelo masero lwedo UDA madhi laro kome mopogore opogore mag UDA koro gwenge kata grassroots elections. Iroboke mar auchiel, jo od bura dwaro ni omenda mar timo campaign kik keti e chik, omigi thuolo mar timo campaigns kod omenda kaka gin magihero moko ni kete chik ni limit mar campaigns mag omenda nyaka bed marom nadi. To oboke mar abiriyo, anyuola mar Laktar James Gakara owacho ni James Gakara ne en jalno manohero nyithinde kendo ne giyudo buok sana ka wachore ni James Gakara ne ochuo nyithinde ariyo kod sandan kendo kelo tho margi. To oboke mar apar, nitiere luoro seche moko nengo mar stima nyalo idho malo kendo ipacho kae nitiere luoro ni nengo mar stima nyalo idho malo dwe manyien. Seche moko somo be nyalo tami. Ka koro usemedo bech fuel, sani koro wadhi nyaka Ugenya kod tiende, owuok Nairobi achopo Ugenya after 1 week, achopo kaunge kod swag, kendo udwa medo stima. Nyakwaramogi kopon jogi omedo nengo stima to ogruok wadhi wang' apaya. Oboke mogik, an kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star eni Mount Kenya tough terms in State House battle. Mount Kenya tough terms in State House battle. Leaders working on a blueprint to be presented to all presidential hopefuls. Jotelo mawuok e gwenge mag Mount Kenya region ne ochiwo dwaro matek tweta ne jogo madhilaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Oganda maok Mount Kenya region ochiwo dwaro matek tweta ne jogo madhilaro kom ker e yiero maduong' mabiro. Moko kuom dwarogo en gidwaro ni omed kwan jo od bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya region kata omed kuonde chung od bura kata constituencies e gwenge mag Mount Kenya region. Revenue sharing, ong'i chenro mar pogo omenda kata chenro mar pogo mwandu mag piny owacho kaachiel kod miyo gi thuolo mar bedo kod duond buche mathoth mawuok e gwenge mag Mount Kenya region kendo gitamre wach mar vunjo duond buche mag kendo loso duond od bura achiel. Oboke mar ariyo, jalup ker William Ruto iwacho ni dhi golo agenda mare ne jopiny dwe manyien. Jalup ker William Ruto dhi golo agenda mare mar campaign kata manifesto mare ne oganda mapacho kae
dwe manyien. Ito oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich, Auditor General mano Mikayi Nancy Gadhangu ne orogolo ler ewi migepe maromo auchiel, migepe mosebedo ka tiyo kod omenda e yono ma ok oyangore. Auditor General ma pacho ka Nancy Gadhangu owacho ni piny owacho, migepe mag piny owacho to motelne kod migawo mar thieth en achiel kuom migepe mosetiyo kod omenda maromo bilion 13 e yono ma ok oyangore nyaka sani. Ito oboke mar auchiel, jotelo ma ok mond Kenya Region ogolo dwaro matek tweta ne jogo madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Moko kuom dwaro makaselero ni en gidwaro ni omed ute chung' od bura gwenge mag Mount Kenya Region kata constituencies. Ito oboke mar 10 bende loso ewi ywarok ewi lai manyien mar somo mar CBC masani koro ochomo e nyim doho bang' ka duol mochung' ne kata riwruok mar okinde pacho ka Law Society of Kenya kanyakla kod jo Kenya ariyo ne osedhi e nyim doho mar kwedo keto tim mar somo mar CBC. Nyaka ramogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.